ma kamano wuok kanye? Gino momiyo higa achiel koro nyaka niduog e pacho kae, moko kuomgi ok dwa kata bedo kodi machiegni. Faith. Erokamano. Mano e pek ma an godo, to en pek ma an godo nikech ji ne wacho weche mopogore. Ok ine ka piny Kenya kaendi komaki ma idhi e jela, okawi in mamano kata in ng'atno ma timbene richo. Koro kaka an bende, mae paro mane an godo chon kane pok nadhi e jela. Kata an Faith ni chon, ng'ano mane oa e jela, nanyalo kawo jagono marach ma timbene richo. To nikech nok ang'eyo ni kare jela kacha be ting'o jogo eko miwacho ni innocent. Kanayudora e jela, eka nadhi apuonjora e jela ni kare jela ok ting'ga mana joma richo kende. Jela ting'o nyaka jogo eko ma innocent. Koro omiyo winjo dhano opogore. Nitiere joma nyalo kawa ni samoro Faith ni ne en ng'ano manong'eyo gima timo. To nitiere ng'atno bende manyalo kawa ni Faith ni en mamano marach. To anto gi e chunya kod Nyasaye manie polo ong'eyo ni ok ang'eyo gima natimo, nawuok e dier oda kaka ng'ama miyo, iwuok ni idhi manyo ne nyithindi to kuom hawi marach irado gi masira. Adier mar Nyasaye, an weche mek anyuola kata mek osiepe ok aketra sani. Kaneno ng'ama orwaka gi chunye, mano e ng'ama abedo godo close to. Taneno ka nitiere ng'at moro madwa paro koda paro marach, awene mana kore nikech ang'eyo ni pach dhano opogore. Ok en gima timore kuom Faith man kende, en gima timore e piny ngima. Ji nyalo paro kodi paro mopogore. Kaka nitiere mang'eny manosewachore ka onge, jomoko ne nyalo wacho ni Faith nomak gi yedhe mane mero ji, nowuok godo e ode, jaode nong'eyo, familia ne nong'eyo gima notimo, to ok an ne miyono mane familia ne nong'eyo gima natimo. An miyono mane uso lewni, an miyono mane tiyo matek Kisumu kaendi. Koro gima ang'eyo gi e chunya ni samoro Jehova Nyasaye notimona uno mondo mi abed ranyisi, mondo awuo gi jomamoko bende makia gino matimore. Adier ok aber, Joyce ok aber mohingo jogo mane awe e jela. Ok aber kata mohingo jogo mane oneg e jela. To nikech ng'uono mar Nyasaye, emomiyo Nyasaye ogole e jela mondo abi abed ranyisi. Koro bedo ni anyuola kata mana osiepe kata wede nyalo wacho wach moro mopogore koda kata nyalo bedo mabor koda, an kaka Faith aneno ni mano ok en wach mochuna ahinya nikech gima duong' moloyo, wuon nyithinda manaweyo gi nyithinda 4, aduogo to orwaka e oda kendo anyalo bedo koda nyithinda. Mano wach mamora saidi kinde duto kendo chunya ng'ich ahinya, aonge gi wasiwasi moro amora. Mak mana ni aduogo Kenya to ayudo ka Kenya piny tek. Nyithinda ngimagi olokore mok gin nyithindo manang'eyo. Pare ni nyithindo nyalo dak higni go te ka onge koda min gi. Donge ineno ka ok en gimoro mayot. Koro kanyo ema ne opogore na. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya Faith. Wang'eyo ni wanyalo wacho ni nitiere moko kuom osiepe, moko kuom anyuola mane okwedi kaluwore ni